Kosango matimore. Erokamano Joyce. Weche ma Court Secretary General owacho ogin weche manyien ahinya nikech wasebedo kata kwawacho gi kae ni ngima sani bei ni malo ahinya kendo jo Kenya hinyre. To seche ma jo Kenya hinyre kata kineno gazet ma kawuono tindiko ni joma nyocha for example nyocha chamo million kata bich. Sani ogidhi yudo pesa mabup kaka negi chamo odok piny to mano kategori mar Atwoli gini. Omiyo en bende koro gini osechako hinye kaka dhano emomiyo koro wuok oko ni omenda na kaka nyocha yudogi dwa dok piny ahinya nikech high taxation. Osuru ma seche ka seche ikelo ne jopiny kata imedo ne jopiny hinyo waduto. Ok hinya mana joma ni piny kende to hinyo sana sana joma nyocha yudo omenda mang'eny. Gine ma koro osuru no hinye gi mogik. Emomiyo koro ng'ato kaka Francis Atwoli koro wuok oko nikech kata en mene koro gini ochopone. Nyocha kochopone jomoko to ber nikech negi support. Gineno ni aoyo pod wan oko. Lakini sani kong'iyo salary slip mare koduogo. To wacho ni oyo nyocha yudo milion 4 gi gimoro. Sani odok piny nyaka milion 3. Ok anyal dhi mbele ka wacho ni adwa support sirikal ni to nyocha gige na madano timo makizungu wacho ni disposable income na odok piny matini ni kata ngima manyocho hero ni odwa dhi kama nyalo budget no odhi duoko piny nikech osuru mosika itimo nade isiko imedo ne ji ka ji especially joma tiyo. Omiyo ng'ato kaka Francis Atwoli motelo ne jomondiki nonego bed ni osechako kwero sirikal chon. Kate talks manyocha wan go ka gin joma onego bed ni nyocha chiwo pachgi ka kwero ni osuru medo hinyo jopiny. Nikech seche mimedo osuru disposable income dok piny matine ni there is no circulation of money within the economy. Pesa mane Rachael nyalo dhi godo kata nyiewo otero godo Joyce magawa moro koro kanyal